Nyikwara mogi, mae en LTN. Wago erokamano mathoth kuom bedo kodwa higa manokalo 2023. Aeri koro wanyono higa manyien 2024. Wagonu erokamano mathoth ibedo kodwa higa mokalo. Gimijing'o kata nobedo ni wayudo ng'ukruok mar mbui kon gi koni. Waduoko ni erokamano mathoth. Med bedo kodwa kituyo kanda nikech nokoyot higa mokalo. Ka wanyono higa manyien, imed rido kanda, med kaze, nikech mathoth pod biro numane LTN ka. Waikonu mathoth, bed kodwa kanyakla, kiluwo mbui magwa, Facebook, iluwo YouTube kendo Twitter. Kamora mora wamoke. Wantiere TikTok bende, kik wiyi wil. Mawuoyo kodi iluongo ni the master of the kitchen, Jasup oling to dwaro. Jasup the black sugar. Erukamano. Happy New Year. LTN. Lower trending nation.